Jegni 34 e gweng' ma Kibingei Bungoma owito ngimane kaluwore gi rem manyocha yude monj manyocha timne gi achije moko ariyo. Monj manyaka sani chich ne okel gi weche mag hera. Ben Kisabuli yangore ni nyocha omonji ka owuok e katongona moro to ema omonje gi achije go ma chich nyocha orgi kod nyadendi moro ma en jaherane. Kaka jafo maro ne Tundi lero nyako no ma ja klas 11 chich ni ema nyocha ora achije go mondo monje jaherane. Kichung mabor tirango gweng'ni inyalo paro ni en kama gidudhi e nyime, kata kamano gweng'ni nyiso kit mirima mane jodak ma gweng' ma Kibingei ni godo kaluwore kod tho mar rawera moro manonegi kod jowadgi e wi weche hera. Ben Kisuli wachore ni nogonye minanega kod ojende mamoko ariyo manoor kod jahera Ben to kufwenyo ni Ben ne ni kod omenda mathoth e simbe mar ong'we yamo. Alipokuja akapatika akashikana na huyu msichana anaitwa Maria ambaye ni mwanafunzi wa kitatu cha tatu katika shule yetu ya sekondari ya Nashanda. Ndio sababu huyu msichana vile aliona akajua M-Pesa akaenda akakomboa vijana. Ben Kisabuli osebedo ka yudo thieth achiel kuom ute thieth mantiere boma ma Eldoret mane otere bang' achije ariyo go chadhe marach gi ojalo kama nowito ngimane otieno manyoro. Wakakimbisha Dreamland na alikuwa ana bleed sana. Kufika Dreamland kuangalia kupiga x-ray wakaona damu imeanguka kwa upongo. Hiyo akawa referred Eldoret. Na walipotoka hapo tena the following day hiyo sasa wakatoka hapo wakaenda Eldoret mpaka Top Hill Medical Center, hapo ndio amekuwa. Jodak mawuok e gweng' ma Kibingei koro nyiso luoro ma gin godo kaluwore kod medruok mar nek e gweng'no. Giwacho ni jumani ji ariyo osewito ngimagi kokalo kuom nek magalagala, gino mamiyo koro giluongo sirikal gi joket arita kwe mondo rang maber weche mag arita e gweng'no. Na mambo haya ambayo yanatendeka kuhusu insecurity ndio inafika mahali unakuta watu wanachukua sheria mikononi kwa sababu wameona ya kwamba maafisa wetu wengi hawafanyi kazi vizuri. Naomba OCS wetu wa Kimilili na OCPD wetu wa Kimilili ya kwamba mchukue mikakati iliyo mwafaka. Jonyuol koro ikwayo mondo ket arita maber ne nyithindo e kinde ma gintiere yweyo malach, ahinya to mago manyiri kaluwore ni nek mar Ben Kisabuli nopangi gi nyadendi ma ja klas 11. Wazazi lazima mjue kwamba hii holiday ni kubwa. Kaeni chini na watoto, msungumuze na watoto, muengage watoto kwa ile mambo yenye watakuwa wanafanya, wawache idleness. Tendo bila ma Kimilili wacho ni achije go nochwale tesendo bila eka bang'e notergi do ma Bungoma kama nodonjnegi gi ketho mar kueyo rang'enge kendo bura margi pod dhi nyime. Kufikia jana tumepata simu huyu kijana Ben Kisabuli alikuwa amekuwa admitted pale Eldoret Top Hill Hospital. Akiwa kwa matibabu aliaga jana. Baada ya kuaga kumekuwa na watu wamekuwa na hasira kwa ile kesi sasa ya mada. So hawa suspects wote wamepelekwa kotini. Linet Undi, Ramogi TV.